godo jafwambo wadwa Cleophas Oluoch. Ka wadhi nyime, jo-ohand aswekra ma kwan gi romo 700 e boma ma Thika koro nikod luoro kaluwore kod chenro mar chako kirogi oko mar bomano. Ka koro tend kaunti ma Kiambu oseyango kaka mar kembe maloso mwandu. Johala go osendiknegi barua mamiyogi ndalo 7 mondo mi giwuog e chuny bomano ma bende koro ichano yang kaka achiel kuom bombe madongo kata city. Kata kamano, johala go oramo ni ok gibi yie wuok e chuny bomano ka giwacho ni ok giroch chenro moro amora ka giuso e geng apeyni mayudore e bomano. Kokalo kuom jakom margi James Mburu, johala go wacho ni gibiro bago ng'anyo mar kwedo okang' ma kamano ka tend kaunti odhi nyime gi temo kirogi oko mar bomano. Kuja mahali hapa tutaweza kukuwekea screen protector kwa bei nafuu. Na mimi nataka kumwambia Bwana Rigathi Gachagua, nyinyi tulimchagua mkiwa na William Ruto, tulimtrust. Wewe ndio kingpin wa Mount Kenya. Usikubali watu wa Thika waondolewe ukiona na macho yako. Tetea watu wako, sisi ndio tulikuchagua, tulisimama na nyinyi, msimame na sisi ili tusiondolewe Thika. Kwa sababu tuko na watoto na tuko na watu tunalisa na tuko na watoto wa shule na tunalipa shule. Kutoka Kajiado mpaka Garobatura wanaekelea kazi. Thika ni nini imefanyika? Ati watu kikundi ya watu fulani wanashikana wanasema huko Thika hata wekelea kazi. Na sisi ndio tulichaguana. Tulisimama na wao. Tulisimama na yule wa Matangi. Tukampatia kura. Tunaona venye tuliambiwa tuondolewe hapa, hakukuwa na ile participation ya watu wote. Ni kakundi ka watu kalikaa mahali kakasema watu waende, na tunasikia itatufinya sana. Wanasema kuna insecurity, na saa ile wametutoa hapa familia 800, hapo ndio insecurity itakuwa mingi. Juu watu 800 utawapeleka wapi? Watakuwa hawana kazi, hata ukora itakuwa mingi. Afadhali watuambie muwe mkikuja hapa masaa fulani, hiyo itakuwa mzuri sana kwetu. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tena hakuna mahali tunapelekwa, tunaambiwa tuende stadium na kumejaa. Sasa tunauliza mheshimiwa wetu wa Matangi, tulikuchagua kama kiongozi, kama mtetezi wa wanyonge. Tafadhali asituache, atutetee, atupate.